Erokamano nyakuom kete Ramogi TV ka wadhi mbele ni jolony mag thieth e pacho ka endi koro nyiso luoro kaluwore gi kwan jogo mawito ngimagi bang' gamo moko kuom tuoche ma gikoni ok winj yath ma idendo ni antibiotics. Ma endi gikoni timore ni mar thoth jopiny tinde nyiewo mana yedhe gin giwegi e dukni kendo tiyo kodgi ma ok giluw chike moketi gi lakteche. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Romo mane okelo kanyakla jolony mag thieth Mombasa mar twak ewi midhiero mar tuoche matokgi tek ma ok winj yath midendo gi dho ngere ni antimicrobial resistance. Kotelnegi kod bad migawo mar piny owacho mochung'ne timo nonro mag yedhe pacho ka KEMRI, jolony go koni midhiero no okwako dhano kaachiel kod jamni kendo kelo tho mar oganda mathoth e pacho ka kod piny mangima. Antimicrobial resistance, as you might know it, is a problem in this country. It's mainly about drugs which cannot be used for the purposes which they were manufactured for. This resistance is then being transmitted between humans, animals, and especially through the environment. If resistance develops in livestock and we take in products from livestock, then we risk developing that resistance. AMR actually in Africa itself is the result of more deaths than TB, malaria, and HIV combined. Achiel kuom gigo magikone nyawo midhiero no en jopiny ringo dhi e dukni mar nyiewo yedhe ma samoro ok owinjore gi tuoche matweyogi ka joma moko to tiyo gi yedhe makare mak mana ni ok gitiek yedhego bang' chako winjo maber. So if you go in a clinic anywhere in Kenya, there'll be children there with fever, cough, diarrhea, all these things. 90 to 95% of those children do not need antibiotics. They have a very mild virus-caused infection. And some of these are common diseases like typhoid fever. I think everybody knows about typhoid or has been affected. We have heard about cholera or somebody has been affected. We heard about other diseases that are quite common around. Gikoni dwaro nitiere mar jiwo jopiny yore mag tiyo gi yath kendo tieke kaka laktar owacho kendo nyiso gi midhiero ma yath kidek kelo ka ok oti kode kaka owinjore. Do we have to use a different antibiotic? And efforts are underway to discover new types of antibiotics. And one of the critical issues is public awareness on AMR. Alone, as a ministry or as the scientists, we may not be able to make sure this information reaches the public. We need our political leaders to do the same. We need our religious leaders to do the same. We need our teachers to do the same. And we need the community and the stakeholders at the grassroots to do the same. Magi na giwacho esechegi mikoni jotuo mawito ngimagi ei Afrika kaluwore gi tuoche ma ok winj yath ni malo moloyo jogo mawito ngimagi nikech tuo malaria, TB kod tuo ayaki ka oriw kanyachiel. Please take the drugs according to the medicines, according to the way you are given. If you are told, you know, something like, for example, Panadol, okay, you are told it is 2x3. Panadol is one of the easiest things you can get anywhere over the counter, isn't it? But if you misuse it, you're going to get problems. Some of the low-hanging fruits in terms of solutions have not been fully implemented. Why? Because awareness is very low. And that's why we need data, but not data just for the sake of it, but data that moves people to act. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.